Erokamano nyakwara mogi kuom medo ketera mogi TV ka bende wamedo dhi nyime gi weche manyien ma wamedo kelo ni odiochieng' ma kawuono an gimoro ahinya nikech poni medo kete e Ramogi TV nyakwara mogi. Wadhi nyime kamano ni bura makwedo duoko mar yiero mar gavana ma Nyamira Amos Nyaribo kendo ibro ng'ad tarik 6 mar dwe manyien. Burano mabende ochwal e nyim jang'ad bura mar doho maduong' Kanyi Kimondo ochwal e doho maduong' no kod Dennis Ayiera manen jago ombulu e kaunti no. Kawacho ni ombulu no kwale kuonde go ombulu 67 e kaunti no. Kimondo bende ochiwo tarik mar ng'ado bura no odiochieng' ma kawuono kinye yor mbui ka ng'eto mar bura no bende biro mana chwal e yor onogo mar mbui. Wamedo ng'iyo mago mabende nyakwara mogi medo sudonwa kaendi kendo wamedo ng'isi kaka wamedo yudogi achiel kachiel kokalo e Ramogi TV gi e thuolo ni wadani mondo wang'iane mamoko bende ma osetuch e gwenge ma opogore pacho ka koro wang'iane ma bende owinjo bed ni ibedo kodo gi ng'eyo nyakwara mogi bende medo singoni ni nyalo medo tudri kode nambari 360 kata e Facebook marwa mar Ramogi TV KE man Ramogi TV Kenya indik nane ka inyisa ni to iniwuon in gi paro magi kuom weche manyien ma wakelo ni Twitter gi YouTube bende wantiere achiel kachiel. Wadhi nyime e seche mimedo kwayo oganda modak e alwora mar paw ndege ma Kakamega mondo mi owe thuolo kata chiw thuolo mar yawo pawno. Jodago ahinya e kar chung' od bura ma Shinyalu ni kod midhiero mar yawo liete mag familia magi wacho ni ok ginyal weyo chien. Jodago nyiso ni ok gimor gi kaka itayo chenro mar darogi e miechgi ka koro giramo ni gibiro mana yie mar wuok ka osechul gi omenda moromo konyogi manyo kuonde ma ginyalo dar ka gidhiye ka gimedo ni ok giikore mar bedo jodak e kuonde mag jot. Lop gero paw ndege no kuom thuolo mokwongo ne okaw kuom jodak alwora no higa mar 1982 maonge chudo ka koro giwacho ni gibiro mana wuok ka osemigi chudo mar lobno. Hapa hivi hiyo kaburi haikulipwa. Ingefaa kufurahisha watu ya area hii, waone kama serikali imefanya maajabu na mambo mazuri. Tuongelee hata kwa ile kaburi tunawaja. Kama huyu kijana ameongea hapa, babu yake amekufa, nyanya yake amekufa na yeye yuko kwa kiwanja. Inafaa wakuja wamwambie wapi kaburi ya kuka yako, aonyeshe ndio hii, alafu wajue yuko kwa kiwanja. Yeye apewe kitu kuonyesha wamefufua babu yake. Kwa hivyo tunaomba hata wakikuja waangalie kila kitu kwa undani, waamini watu wa area hii, waamini kwamba tunatolewa, lakini serikali imetufanyia haki. Tutajaribu kuongea nao, ndio maana nikasema mikutano ndio imeanza tu sasa. Tumekuwa na mkutano wa kwanza ambao tumeweza kukutana na hawa wananchi kwa ujumla, na kamati imekuwa na mkutano wao. So kulingana na maoni ambayo kamati ya jana ilikuwa nayo, tutayachukua na tuende tukae tujue ni jinsi gani tutaweza kuhakikisha kila mtu ameridhika na mambo ambayo itakuwa imefanyika.